Jotelo ma pacho ka medo kwedo monj manyo monj go Seneta Maviga Osotsi kendo mowe gi hinyruok manyaka sani ene kar thieth makare Nairobi. Moko kuom jotelo ne olemo kendo seyo monjno e kinde Osotsi owuon to chich ni dibed ni monj mare otudore gi chung' mare mar siasa. Jafo marwa mar siasa Chris Owino lerono mathoth. Rumbi mar lit kod rem e picha mokwako pat wang' Seneta Maviga Osotsi e kitanda mar midekre e od thieth moro e buore Nairobi bang' yudo chwat mager e lwet jonjore moko chieng' tich adek jumani e boma ma Kisumu. Gi duol mayomyom manyiso rem ma jomaundugo no oweyego, Osotsi wacho ne ok oneno ranyisi moro amora ni rowerego ne dhi monje nikech ne gichako kod mose kaka jogo ma ong'eye. I saw a group of youth, about 20 of them, entering, and they did not look like they were going to harm me, because they were shouting, Senator, Senator. Camille Marpolo, jonjore gano openje gima omiyo okwedo yiero ma jatend piny William Ruto e tielo mar ariyo motelo ne weye kod adhong' kod agwecho machwer ka koth. Then when they moved closer, a few of them greeted me, and then all of a sudden, they started hitting me, telling me that, why are you supporting one term? Why are you not supporting President William Ruto? Osotsi wacho ni jonjorego emane omonjo gi kod Governor Masia James Orengo dwe mar adek higani motelo ne romo margi malinda mwananchi e kaunti ma Kakamega. After a few minutes after the press conference, we heard that the gate is barricaded by 500 youth, and they were shooting. So they were coming for me and Orengo. So the hotel security managed to sneak us through the back door of the hotel. It is the same guy using the same youth. Kagiloso bang' limo Osotsi od thieth, jotelo ma pacho kae kotelne kod ogai marwa e paka Kalonzo Musyoka oseyo monj makmano kendo kwayo bila mondo tim nonro mapiyo. To ma endin gima waseneno ni political violence ni timore e dalawa ma Kenya ka manyaka rum nikech wang'eyo niya kan wating'o tiwega mokalo jaduong' Kaluma nobedo attacked e polling station to nyaka kawuono onge gima osetime. Jaduong' Ong'ondo Were nobedo attacked odiochieng' alanga kowuok tich monegi onge gima osetime. Omiyo magi manyaka wa stop do en gima wa condemn kabisa. If we do not embrace the culture of political tolerance, this country will be blown apart. It is a menace that is going to affect us and the coming general election if it's not addressed now. Goonism is a threat to our security, is a threat to our democracy. Kagiloso komachielo e alwora mar od bura, jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron kod nyawadgi ma Homa Bay Town Opondo Kaluma oseyo jogo matemo rwako akwede mag dhoudi e wi wachno ka giwacho ni en paro morem. Kaka jaod bura ma Kisumu adwa kwero gi duol mamalo ni gima kama ok onego timre kindwa, gima kama ok dwar mondo timre kendo, kik gima timore ni kel kindwa marach gi Waluya. Nekech gini ok onego bedi ni rikore kindwa makel kindwa mar dhao. Bende adwa wacho ni kata bedna ni en wach mane manomiyo Seneta Osotsi bedo attacked, to nyaka wang'i ni to ere kaka ng'ama jatelo inyalo bedo attacked ma rodhe kaka no rodh Seneta Osotsi cha. Mano en gima rach ma I personally condemn and should not happen. Ron okwayo jopiny mondo omiyo obila thuolo moromo mar timo nonro malong'o e wachno kendo kawo okang' mager ne jonjore ma kamago. Jotelo ma pacho kae wacho ni sirikal nyaka wuog oko mar tieko grube duto mag jonjore ma osebedo ka rocho arita pacho kae, to moloyo e kinde ma piny Kenya ochomo e yiero maduong' higa manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. E weche mamoko en lipot maduol makedo kod mibadhi pacho ka EACC onyiso luoro mar medruok joma mine bedo kod tudruok